Skul mar Sabor Senior Secondary mayudore Baringo South ma jopuonjre mane odar e miechegi nikech nok mar arita some obago nyasi mar duoko erokamano tok kane giyudo duoko maber e penj mar KCSE higa mokadho kama jopuonjre 20 kuom jopuonjre 51 ne oyudo marks mar donjo e mbalariany. Jakom board mar skulno Sara Taiwa wacho ni kata obedo ni ne gibedo achiel kuom skunde mane otimo maber e kar chung' od burano, gikale achiedh nade mathoth moriwo nok mar gige somo, nok mar pi kod nok mar jopuonj ka koro gikwayo sirikal mondo okonygi. MCA Marigat Nishona Lemlem wacho ni owinjo non achiedh nadego mar neno ni jopuonjre mane odar e miechegi nikech nok mar arita oyudo somo maber. Skul Sabor Senior Secondary sani nigi jopuonjre 230 mathoth gi wuok e gwenge manitiere nok mar arita kwe. This school was chosen as a rescue center, as a rescue school for the children and the parents and the families that were affected by insecurity. I want to request the ministry and request the stakeholders that going forward, this school has improved in performance and the populations of our children. So we request that resources of the ministry be increased in this school, as the parents are mobilizing resources. As the school population continues to grow, we request the government that they may continue to assist us to put more infrastructures, because there is a lot of congestion in the school, and the students, as we are still receiving students, even those who are coming on transfer, and mostly those who have come to reside within the Kumale location, those refugee students. Nyakora mugejongi na mar mondo mi wadhi yweyo mokwongo weche manyien mag migago kata kamana soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel.